Moko kuom jotend rowere ma pacho ka koro ochako chenro mar jiwo rowere wetegi mondo owuog oko kendo kawo thuolo mag telo nimar gin kod kwan mathoth ma nyalo kelo lokruok ma gidwaro. Kaluwore kod ja ohala Victor Ongola, thoth rowere pacho ka thoro goyo koko ewi telo makare ma gidwaro to gionge opande ma en okumba mar kelo lokruok e telo ma pacho ka. Kuom mano nojiwo rowere mondo obed e ong'ala manyime e kelo lokruok e yiero mabiro ma ok gidewo hikgi. Nowacho magi kar chung' od bura man Dhiwa e kinde mano chiwo ute moger gi riwruok mar Victor Ongalo Foundation ne moko kuom mond liete e kar chung' od bura no. Nikech wandikono ni dhuka uru kura to kwasekawo kura to wagone jomage, wagone jodongo ka. Nyiso ni nafas marwa onge to wang' ni wawacho ni wan bende nyaka wakaw nafas kendwa owuon moko miwa. 2027 en sa mar youths. To wan kaka youths nyaka wawuog oko, wakaw kura to kendo nyaka wan bende wakaw nafasegi. Doka kata mana Ndhipwa ka machiegni ni ncheko tong' lwet ng'ato molwar e lo. Seche mose tong' lweti idwa dhi manyo ne jogi nang'o?